Monyarge makalo chaka ni weche manyien mainyo chuny kaendi ni ji 15 owito ngimagi e masira mar apaya manotimore saa 8 okinyi ma kawuono e alwora ma Mau Summit e apaya maduong' mowuok Nakuru kadhi Eldoret. Masira no notimore kinde mane nyamburko mating'o jowuoth maromo 14 notuomore gi bas moro mane owuok e piny Kongo kadhi e piny Tanzania. Masira mag apaya koro timo lim tidi apaya no e kinde manonro mar NTSA bende yango ni ji ma ok tin ne 31 osetho e masira mag apaya e pacho kaendi e mangima e thuolo mar juma achiel kochakore tarik 1 dweni. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Masira manotimore saa 8:45 mar okinyi ma kawuono e alwora ma Mau Summit kama ong'ere kaka Twin Bridge apaya ma Nakuru kadhi Eldoret. Bang' bas moro mar kambi nyamburko mong'ere kaka Classic Kings manoringo donjo e pacho kaka e piny mar Kongo kochomo boma ma Dar es Salaam e piny libamba ma Tanzania norado gi nyamburko moro mating'o jowuoth e pacho ka. Nyamburko no ne oya Nairobi kadhi Eldoret kendo noting'o ji 15 kama oting'o nyithindo 7 manie kind higa 1 nyaka 15, nyiri 5 gi chwo 2 kod jomadongo 8 duto manowito ngimagi kanyo. Lakini tumefika hapa, Deva alikuwa ametafuta overtake. Alafu overtake tumesikia tu gari imefa boom, imekonga ile gari ingine ilikuwa imekuja mbele, alafu akalalamika sema mutoke. Watu wakaanza kutafuta yeye na yeye akatoka kwanza. And the driver of the bus lost control of the bus and they had a head-on collision between the two buses. And out of that particular accident, I want to confirm that we have lost 15. We have confirmed we have lost 15 lives, 8 adults and 7 children. Kata kamano, ji 38 manoidho bas manoya Kongo ne otony kama kuom gimar mochiko manoido hinyruok noringo terie kar yudo thieth ma Molo Hospital kaderep bas no kod manamba mare tonoringo maolal. Kutoka Kampala tumefika Kenya, tulikuwa na mwendo mzuri. Alafu tumetoka Kenya tunaanza kukuya, ndio mwendo imeanza kuwa ya mbio kama kawaida, kama Kenya vile wametembesha gari. Ninaomba kwamba ile project ambayo ilikuwa imeanzishwa ya Rironi Mau Summit ianzie hapa Mau Summit ikienda Rironi, kwa sababu hapa Mau Summit imekuwa shida sana, imekuwa ikiua watu wengi sana. OCPD Makerusoi North Juda Kadhenge oyango masirano kachumbe mag matatu manodong tonoting'o terete sendo bila ma Mau Summit Kerusoi North. Ringre jogo manowito ngimagi notere kar kano ringre jomotho ma Molo Hospital. Masiche magapayo sebedo katiko ngima oganda ya apaya ma Nakuru Eldoret tarik 5 dweni. Ji 5 nowito ngimagi apaya no e masira manonywando nyamburko 3 mating'o jowuoth. Tarik 6 dweni, ng'ato achiel nowito ngimane e masira mar apaya manotimore apaya no e masira manonywando nyamburko 3 mating'o jowuoth kod trailer. Tarik 31 dwe mar 12 higa mokalo, ji 7 nowito ngimagi e masira mar apaya manoriwo matatu mating'o jowuoth 14 e apaya ma Nakuru Eldoret. Tarik 7 dwe mar 10 higa mokalo, ji 3 nowito ngimagi e masira manonywando lori, bas kod nyamburko mar ji giwegi. Tarik 10 dwe mokalo, ng'at achiel nowito ngimane e masira mar apaya manotimore alwora ma Migaa e apaya ma Nakuru Eldoret bang' lori masombo bando nobayo yo kendo tuomore gi nyamburko mating'o jowuoth, masira manoweyo jowuoth moko kod hinyruok. E kinde ma obila oyango ni imed tim nonro masiche mathoro timore apaya no, penjo mathoth koro medo nyuolore ewi kwan masiche mag apaya matimore apaya ma Nakuru Eldoret. Kopogore gi apaya no ma Nakuru Eldoret, nonro mar NTSA lero ni kind tarik 1 nyaka tarik 9 dweni, ji ma kwan gi romo 31 osetho e masiche mag apaya matimore Thurka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.